Nyakoronga jwang dakika en 28 tok saa 3 mar okinyi machiegni mae ni twak e chenro mar mbaka oromo twak machako sani nyaka rom kanyo saa 5 mar onyango matayo okinyi makawuono nyinga Sharon Ong'ao. Okinyi makawuono adwaro mar mondo mi wago mbaka kotenre kod chenro mano mar yiero e pacho kae chutho kaluwore koda ikruok mano mar duola mano mochung' ne weche mag yiero IEBC mano mar timo yiero e kar chung' od bura mopogore manego bed ni itime by elections mano nuoyo yiero kanyakla kod ikruok margi motelo ne yiero mar higa mar 2027 kodong' mana higni 2 kende mathoth pok otimore Nyakorom Gajwang'. Nyaka sani wang'e jatend piny Kenya ne owalo ji achiel kuom gi jakom mar IEBC mano Erastus Ethekon kanyakla kod commissioners mamoko 6 manyaka sani od bura maduong' ma pacho ka pok oyudo thuolo mano mar dayo dhoge mar mondo mi gidhi nyime koda lemo makamago kaluwore koda petition kata mnang'ur mabende nochwal koda jo Kenya 2 wantiere kanyo gi Kelvin Roy Omondi kanyakla kod Boniface Mwangi mabende notero bura e doho mar mondo mi kik puodh commissioner kanyakla kik puodh jakom kanyakla kod commissioners mago mag IEBC. Agenda kwa dhi nyime gi twak makama wabiro bedo kwa nyisi gimomiyo ni mano ne otimore. Okinyi makawuono Nyakorom Gajwang' antiere kod okinde mabende biro bedo ka fuononwa matut kapo nono nitiere kihondko e chugo IEBC kata oyo. Studio marana ma Nairobi antiere ka gi Okinyo Jabungu ma en okil Kamaloka. Okinyi rwaki ni machiegni hicho makare? Makare Sharon amor kum chopo kae kawuono. Ero kamana ahinya. Bende kopogore gi Okinyo Nyakorom Gajwang' bende adhi bedo kanyo gi Bon Makolwal ma bende njata chenro Elgia kotudre kodwa e yor lony manyasani e kaunti ma Homa Bay kanyakla kod Evans Ogada okil Kamaloka mawuok e pacho ka ma bende biro bedo kotudre kodwa entiere e boma mano ma Cape Town mano e piny South Africa. Achaka ne kod Evans Ogada kinyalo mona winja Cape Town ochio nade? Wantie kwa mang'ech matin. Ero kamana inya kendo machiegni twak to Bon Makolwal County of Endless Potential to wachang. Yao inyalo mana unmute Zoom mari. Nenore ni Nyakorom Gajwang' Bon yudo achiedh nade makoni kod kocha mano mar tudre kodwa. Achaka nagi Evans Ogada kintiere Cape Town South Africa kanyo kotenre kod kihondko e chuogo IEBC. Wagendo duche makawuono wenge duto te biro bedo ka ng'iyo doho maduong' ma pacho ka neno bura mabende gibiro bedo ka ging'ado kotenre kod petition mabende nochwal negi. Kawuono en chieng' tarik 29 kama bende negi singo ni gibiro bedo ka gichiwo ng'ur kadamna bura kotenre kod ng'ur makamano. Achaka na kodi kintiere e gwenge mag Cape Town Evans Ogada. Well, ng'ur or petition manotere court no luore gi yuak mane jopiny nigo nikech kaka process mar vetting notim nitie joma ne ok oyiere gi gik manotim. For example, ka jo piny paro nuan gi ng'ur moro matin kaluwore gi long list, nuan gi long list, then long list no bedo reduced to short list, yani joma no kwayo mondo odonje IEBC ne obedo reduced to a short list. Koro short list no ntie yuaruok moro ni jomano kokete short list no mi thuolo monde otim interview to mano no kelo shida nikech norwak gi short list nade mano penjo mokwongo. Then mar ariyo kirango kaka ne vetted short list no tim momi ker penjo bedo ni criteria mane jogo otiyogo mondo wach ni candidate ABCD okwadwa to wadwaro maendi mondo bed chair. There was no transparency a final end mondo wang'e ni nang'o ne gichuzo nominee margi ma chairperson and other commissioners as opposed to other candidates. Mage gik ma omiyo ji nie od bura.
Ero kama na inya taparo ni yuak machielo mabende ne gichwalo bende kotenre koda giwacho ni jatend piny Kenya ne odhi ataro mano mar chik mano mar walo ji madiro mango giwacho ni nagwalo ji 7 mano jako machiel kanyakla kod jokanyo 6 kata kamano giwacho ni 4 kuomgi mana kaka isewacho kanyo ni ne ok owinjore kod tich makamano. Aparo kinyo jabungu hin bende akeli etwak kaluore koda petition masani ntiere doho mabende dichi makawuoni bro bede king'ado bura mare. Mokwongo IBC kaka commission en part ma constitutional commission ma onego gibed gi autonomy moro. Kaka okilo wacho cha nitie nying moko ma noko bedo shortlisted to bang'e wayudo ka jogi biro e interview. Kore ma jogi odhi e court ni jogi nying gi nochopo nade kar interview kae to wach shortlisting ne gionge. Mar ariyo en ni kaka okilo wacho scores kar chairman kae the selection body onego chiw ni ng'ani no yudo atamalo kamae kwa recommend ng'ani nikech en kamae to ni koro obedo gimoro ma koro wakiani interview no tim nade. An ka kora neno ni gini noko time maber kech nitie jomoko ma ne nitie secrecy mang'eny ka wachako nitie jomoko ma onge list kendo bang'e yudo ni omed jogi criteria mane gitiyogo nikech gimang'eyo ni shortlisted candidates ema dhiga interview. Ok inyal kelo ng'at moro bang'e ni mabe ema biro interview to be gi kono ni nitie jomoko ma ne waneno nitie jomoko ma gibiro nyaka interview then gigina ni watch conflict of interest kaka ni neno Katwa Kigen no tamore ni koro watch conflict of interest to kaka sama jogi ne timo selection for shortlisting did they no gineno gigi ni kawa keto ng'ani kawa shortlist ng'ani wadhi bedo gi conflict of interest. IBC and commission moro ma nyalo kelo gik mang'eny e Kenya kae. To josiasa sani osechako kawo advantage e wach kaka selection committee okotimo gino maber. Josiasa osechako hype gino ni neno kata kaka Gachagua gini ne wuoyo e wach IBC Kalonzo gini joma ng'eny osechako kawo advantage to oken gima ber kaka selection notim. Mana kama nyakwaron gajuang kalure koda Kelvin Royo Mondi Boniface kanyakla kod Boniface Mwangi mago petitioners ariyo jogo kuma bene no cholo ng'ur e doho kopogre kaka notim kata mana weche motenre kod dayo dhok bende giwacho ni IBC giwacho ni jok mano oyiergo noko tim consultation noko kawo paro mano mar kweth mapingo pinya owacho mabende koro giwacho ni ji 4 mabende ne giwacho ni ok owinjore koda tich makamano oriwo Erastus Ethacon mabende no yier kata mana no wal kaka jakom ntiere kanyo Hassan Nur Hassan Mary Karen Sorobit kanyakla koda Anna Nderitu bon makolwala kintiere kaunti ma Homa Bay ngini tok makama wasebedo kodi e kind thuolo ma osekalo paro makamano di wach nang'o to bende kes makama kata mana bura makama bende no ko hold water. Bon samora nenore ni sauti kata mana duol ok winjre e yo makare agoni mos ahinya ang'ini biro bedo ka ilose kind thuolo manok wago mos ahinya kaluwore kod okang' makamano samoro wakili ogada in makoro achak mana kodi kintiere e gwenge mago maga South Africa kotende kod bura makamano bura makama ineno ka en bura mapek ma nyakwarom Gajua nyalo wacho ni hold waters koso debed nang'o okinyo chal ka gima wach mag mbui ng'eni mbui bende kelo ajema makoni kod kocha en mana gino marwan wabiro bedo kwa hike e yo makare nyakwarom Gajua wagoni mos jabungu yeah wach IBC ng'eny IBC oken mana yiero kende nikech josiasa biro gi josiasa dwa micromanage IBC gima Kalonzo gini temo timo ni representative gi
magonge katiba. The selection panel emanigi exclusive right. Selection panel masani ma political parties nyalo nominate ngatgi achiel. Ema nineno kata delay ni Wiper no dhie court. Nitie ng'ama negi nominate kaka negin pod negin Azimio. To Wiper no nominate Memorial iluongo ni Koki Muli. Magi no dhie court. Mineno selection mar IBC chair obedo delayed for almost 1 year. Koro this selection panel ema negi problem. Ker be negi problem. Nikech role mar Ker appointment ma chair gi commissioners mar IBC and purely administrative. Ker onge gi power ni koro obedo nitie nying moko ma bedo forwarded de Ker to en gi o choose ni adwa mae to kadwa mae. En odhiga gi decision mar jogo. Ng'amo yudo atamalo mang'eny ema imiye tich. Ema nyinge bedo forwarded to od bura. Od bura ema poyo ng'ani to Ker formally appoints the IBC chair and the commissions. Mana kamano to kumana kutende kod bura makama bende na winjo ka jomoko bende seyo mano bura mana Kelvin Roy Omondi gi Boniface Mwangi odonjone godo IBC e doho. Koro wacho ni duoko wa bende chiena kaluwore gi kihondko ma bende samoro IBC bende nitiere godo kaluwore koda keto gik moko e tebo. Ng'eni kiew boundaries ntiere kanyo maneg be nigi sort kata mana giluwo kopogore gi mano wang'e by elections mag kuonde moheo 20 wantiere kod awards wantiere kod kar chung'od bura kanyakla kod kom mar Senate. Josiasa moketowa kama wantie kae nikech katiba ler watch appointments mag nikech IBC alongside other commissioners gain constitutional commissions very independent. Koro josiasa I think mana the 2007 ma nasa ne dhie ng'anyo kia ni gidwa reforms. Gibiro gi loko the Elections Act. Nikech ineno interview manotim bang'e gi president ochako bedo gi powers mang'eny say mang'eny appointment mar chair. Inyalo paro mosenindo Chebukati interview manotim Chebukati no ken number chair. Na paro ni en number 4. To Ker masano Uhuru Kenyatta otiatia mana gi amendments mane gitimo. Okao Chebukati omiyo IBC chair. Koro kaka notimo no emokelo problem. Nikech giseloko chike mang'eny. Sani be nitie report mar NADCO. Man giwinjore kaka josiasa ni wach IBC wabotimo warit report mar NADCO. To gima inyore en jo Kenya. Kech teacher IBC oken mana yiero kaka iwacho no. Boundaries review onengo tim banging ni 10. Sani wan behind schedule. Voter registration benitiere deko mag jolutombu. Voter registration en gimoro mabedo continuous. En continuous. From 2022 nyaka sani onge voter registration moro mosetim. Onge gimoro amora madhi mbele. To koro one situation moro ma en very unfortunate ni koro ka by gimaracho timore ni Ker onge to jalup Ker be onge kaka wanyalo timo yiero. Erokamano ahinya. Bon gino mara ni winja koro yo makare kintiere county ma Homa Bay. Arwake network ahinya nyaka luwore gi thor wach marwa. Mano kotende kod kihondko mantiere IBC ni diwach nang'o? Erokamano ahinya Sharon, ageno ni koro inyalo winja. Awinji dhi nyime. Go erokamano mokwongo wan gi shida mar technology matin but wamor in Homa Bay ing'eni warito rwako Ker koro ne watemo mondo wabi dala mondo warwake gi sironyo. Otherwise nikech time awach matin wang'i maber ne kane the president ose receive the names manobedo selected with the selection panel bang'e kanotero nying go mondo oyier kendo puodhi gi od bura through the jailer committee to ji ariyo ne odhi e court kaka iwacho no mondo ne gichungi ma kata case no ruling ne biro kawuono on 29th before Judge Mugambi
mowacho ni the rulings ready, mang'eni in the next 1 hour obedo printed mondo some. To Kelvin Roy Omondi gi Boniface Mwangi nodhi e court ka giwacho ni negi wacho gik mang'eny. Mokwongo mane giwacho en ni the selection selection was not done on merit, ni jogo moko nokotim kaka dwarore, kendo ni jomoko wa state officers machalo kaka an, kendo giwacho ni Hassan Nur bende ne en nochung' governor last election 2022 ma sheria ok oyiene, to kendo giwacho ni nitiere gima under the NADCO iluongo ni consultation and concurrence nokotim kaluwore gi NADCO report mawacho ni the opposition bende ne nyaka lu. To mogik bende ne gi complain ni report ni nonego bed ni kete public as a public report mar interview mondo jopiny ong'e ni namba 1 ne en ng'a, namba 2 ne en ng'a, namba 3 kamano. Koro ne gidhi e court, to court kawuono dhi golo ruling on 29th ma kawuono ka bende ginyalo stay. Inyalo paro ni the stay manoketo on the issue of parliament approving and vetting those candidates kanyalo dhi mbele kata oyo. Koro mane ruling modhi chiwo kawuono ma warito mondo wang'e anena kaka dhi mbele. Kamano Sharon. Erokamano ahinya, to kapo nono ni ruling kata mana bura ma kamano oseng'ad nyakwaron Gajwang' wabiro bedo kwaleroni. Adhene kuomi Evans Ogada, dibed ni koro piny Kenya wadhi ataro mano mar chik nikech wang'e ni nitiere timelines manego bed ni kosewal jakom kanyakla kod commissioners mag IBC, nitiere timelines manego bed ni dadhogi gi od bura bang'e gichako tich ayanga. Dibed ni gisani koro wadhi ataro mar chik mano katiba ma pacho kae Ogada? Well, mang'eny osekethre nikech kwang'iyo kata timeline mar boundary delimitation nokotim kaka katiba dwaro. So gik moko osekethre already. But nyaka watim the selection mar IBC in the correct way. Nikech IBC ni ema osebedo a problem spot for Kenya. Iyudo ni jomoket kanyo koko timo gik moko correctly. Higa ka higa ma watimo yiero, iyudo ka lweny nitie e piny nikech IBC did not get it right. It is very simple. Joma obedo selected gi for vetting before parliament. Number 1, did they meet the criteria? Number 2, joma nitie mopuodhi monde parliament of vetgi. Are they persons ma of procedure mar puodhogi for parliamentary vetting? Was it the correct procedure? Mago e penjo ma I expect ni Mugambi J and others in court to look at. Nikech particularly oganda onego par ni IEBC kaka Okinyo nowacho is a chapter 15 independent commission ma onego operate without any iota of doubt ni obedo captured or otio for the interest of others. Because if we get it wrong with IEBC, wabro bedo gi problems mononeno 2007, 2013 and all these other years. To bende kopogore kar mana gi mano bende penjo ka obiro bedo ko hold threshold mano mar higa mar 2027 nikech sani Okinyo wang'e ni IBC tayo kod secretariat kaluwore ni commissioners pok opuodhe. Kaluwore kod chik iwacho ni bank na jatend piny Kenya nosewalogi e kinde ma bende koro vetting committee mano mar od bura mochung' noche mag chike nanego bed ni kinde thuolo mar ndalo 28 gisetemo negi vetting kendo ma gisechako tich. Wacho ni nanego bed ni gisebedo approved kata puodhegi gi od bura rom kanyo chien tarik 27 mar dweni kawuono to chien tarik 29. Ano problem josiasa moketo wakae kaka nawacho. To ni podi ywak ne mana josiasa. Nikech gine ma gidwa micromanage IBC. IBC and independent, one of the independent commissions. Kanyo be wan gi the police oversight commission saparo ni gin around apar kata teacher service commission. Magi commissions ma katiba wacho ni onengo giti without any interference. Sani IBC masani okaka machon sani IBC nigi budget ne financial autonomy. To josiasa ong'eyo gini nitie moko madwa mana frustrate
this process. Nikech Kenya wa kama bor. Ka dogo chien the Kriegler report. Manogi na maber ni for elections to be conducted. Nyaka IBC commissioners gi yud ka gisebede telo for 1 year, at least 1 year. Koro kaka oneno ni ma wanyalo dhi nyaka kata higa manyien. Magi commissioners they are coming from various sectors. Onge election expert kanyo. Ma onego gibed office mang'eny, gibed gi time moro, a bigger time to conduct elections. Elections masa ni wan gi nyaka governor, to mag elections ma conduct in 1 day. Governor, senators, MCA, MP, senators, governor, women rep, gi president. To jogi, what assurance mo angoni the time remaining they'll have settled in the office. Mano magima koro nyalo kelo gik marach nikech Kenya kai gima ketho ga Kenya kai every election here in IBC. Whether perceived, whether real, whether unreal. Kamana to bende bon gisani bende wacho ni wengi duto te koro rango aikot mano doho maduong' ma pacho kae mano mar ng'ado kapo nono ni ibro bede ka itimo negi vetting ipudho gi od bura kata oyo. Iwacho ni what worst can happen kapo nono ni doho duche baka wuono wacho ni ok nyal puodhe gi doge drawing board mano duoko wa rang'iny kata mno kang' machal nade. Erokamon Sharon, nikech wanedo wanyalo duoko nyalo wuok either side. And you are right, ne sama inedo irito the worst and the best. The worst scenario man kaka ng'iye en ne king'iyo ing'eni the selection panel time gi and their term oserumo. Ma ne orumo tarik 12. Chieng mane gi hand over the report to the president. To gimarach enene time gino rumo, ka gimane gitimo to pod dhi mbele pok orumo. Ma nyiso niya, do kobukore odhi mbele gi gini, ma owito oko gimane gitimo, to chuno ni wabro chako gini afresh, nimar joka gini tam gino oserumo. Parliament ne nigi teko mar extending their term gi, to Parliament, remember, no extend gi mana once, no kochako extend negi. Ne do bedo gima ber, kopo ni ne Parliament chako extend term negi for any eventuality manyalo timore kinde ka. But koro sani as we speak, walima ni mar kado ko owacho ni negitimo makosa, to koro chuno ni kaka gibiro duogo to term gi noserumo will be a very serious legal challenge. To mano be mineno ka koro do bende penjo moro nitiere kani ni to bende do nyalo chungo parliament from tiyo tijegi momigi ka parliament to pok otieko tijno. Mane momiyo kata mane do kanyo achiel kuom gik ma do dhi ng'ado en ni to jogi bin ne girok ni dhi e court ka sagi mar dhi e court pok oromo under the doctrine of exhaustion mane be onego bed ni gikwong gidhi before that committee ka committee no setieko nikech gik ma gires gi te committee cha nigi teko mar winjo to mano koro wabro winjo kaka do wacho. But indeed we are in a crisis ni kopo ni do ni owito wachni to joko kaka ginyalo duogo office ma gibed legally onge ni mar tam gi according to the IBC Amendment Act no se kalo. Mama no koro bro bedo kadhi ataro mar chik. Yes, mano koro bro bedo challenge ni to kopo ni gata mana parliament owito jogi ga oko teko mane ma kisheria ma ginyalo duogo gibedo godo mondo gitim kendo bro chuno ni ichakiero gi manyien under the IBC Act, the selection panel ma chak migi another 40 days. Deber ndi ka parliament teko gi mano migi for extension of term cha negi extend negi jogi bida bidu fiskanyo for around next 1 month. Gitieko tijni makoponi in case of any eventuality to ne rectify
to giduogo another report kamano koka ne gidhi dala katam gipoko rumo. Erokamano ahinya. Wakil Ogada, e kinde ma magi duto te timore, wang'e ni secretariat ema sani tayo IEBC. To secretariat iwacho ni onge mang'eny kata mana malach ma bende ginyalo timo. Iwacho ni commissioners ka nowuok IEBC ne en higa mar 2023, mano Januar, mano dwe mokwongo. Nyaka sani higni madirom mohewo kata mana 2 gi dweche mamoko osekadho. Manyiso ni chakre higa mar 2023, jod bura mane walalo representation nitiere kuonde chung' od bura mopogore opogore maonge gi jochung' kata mana mijumbe magi nyaka sani. Mano to diwacho nang'o kaka wakili gi kaka chik itayo pacho kae? Well, it's just but a culture of bad manners. Nikech awinjo ka osiepna Mangita Bon Makolwal wacho kanyo ni ji no ringo ng'wech dhie od bura pengine ne girokni. Parliament has not been doing things correctly. Nikech yudo ka girikni giketo politics and expedient calculations ema giketo mbele. Nikech nung'iyo the country and the future of the country at whole, ukwemos and you think through. But Bon king'iyo the kind of parliamentary activity ma wasebedogo. Some of these MPs are quite a disappointment. Nikech ogi som chik, gin gi yudo instructions onyis gini the timuro kama, ikwayo gi karombe. They don't think. Ma ok en parliament monwan gi James Orengo gi Anyona Giri, where people will think and ask questions on behalf of the country. Mane makosa matimre. Now, in terms of the delay no timre nikech ang'o? Nosebedo kanyo gi 2 years, particularly on boundary delimitation. And mine is going to be a very difficult question. Can we have an election my boundary delimitation okotim? Nikech one constituencies more hingapar might not be in existence in the next election. So for purposes of Yero Mabiro, what do we do? Emo mianyi sidi gik moko se kethore, makoro onegwatim gik moko correctly. Okwa puodha IEBC for the sake of niwa puodho obed gi IEBC. And kanya medo gi kumane Mako Olwalo wachono. One gi Article 22 and Article 258 a constitution. That there is a threat element kanyo. Nika there's anything might threaten the Bill of Rights or the Constitution. Any Kenyan has the right to go to court and convince the court ni threat ni koko non maber brokilo nwashida. So for example Sani, Bon and Kenya Kaan or understand maber ni the way Parliament one goes and any behaves. Jogi Ibro Pwodi within 2 minutes bang Gudhiambo Ibro Neno Ka and Gazette notice they have become commissioners. How will we reverse that? And wasat no mago katimbre. Emomio that threat component give the mistrust ma citizens nigo gi politicians gi. And rightly so. That is why people have gone to court. So let us see it from that context. Erokamano ahinya, paro malewa ahinya. Koso Bon nitiere midwaro medo kapok wakawo yo matin ahinya nyaka luwore gi gima wakili owacho ni dibed nenrokni mar dhi e doho koso od bura jod bura mago mok luw chik e yo makare. Bon kinyalo mana dwoko mano kapok wakawo yo matin? Ing'eni Professor Gada en ng'ama osiepna kendo en ng'ama oromo puonjo sheria kendo puonjo sheria. Ayie kode gimoro amora mowacho on bad manners mar the politics around parliament. But gima ng'eyo maber ni emo appreciate en ni edo kacha gima duong' ma gibro ng'iyo en ni the constitutionality and the legal procedures ma jogo luwo. Kendo ang'e maber ni owinjo ni there is a very serious issue on separation of powers. There is a very serious issue the component of the principal ripeness and ong'e maber ni exhaustion. Those are the doctrine of exhaustion. Ni kata kopo ni bill ni mar right ni bedo violated kendo is under threat to gima court biro penji maduong' technically and to bendi say exhaust all the remedies ma in godo ke somo the Parliamentary Approval Act maber Public Appointment and Parliamentary Approval Act obro ng'isi ni jogo nigi teko parliament nigi teko mar duoko
kata be ni parliament no rach to wane mane wasemiyo gi that teko mar chunguza wachne mondo jogi bed approved. Koro ang'e maber ni mano gima doho nyalo paro, but it's true, ayie kod gima professor wacho ni the issue around how we do our things, the legitimacy and the integrity kaka jogi timo gigi, tadieri nyalo miyo koro kamwa nyalo ywake manyalo winjo maber endo maadieri mane momiyo ji koro sani regardless of what the law says gidhi edo ni mondo ka do yie to konygi. Indeed mano tadiera yie kode gima wachono. Yes. Erokamano ahinya Nyakorongo Jwang' Sangwe noseromo gi wang'e. Adwaro mar mondo mwako yo matin mana ka pile nokiuro ote meduro ote abro bedo kwasomo gi kwadhi nyime koda twak marwa ote yore lai mago te machoka rede ka uchiel nono mbui mago ganda bindo biro ni achiel kachiel mbui mar Facebook Citizen Digital kanyakla kod mbui mano mar YouTube ka yo matena. Craving an unforgettable African adventure? With View Travel, discover the magic of Africa. Explore Cape Town's beaches, trek Uganda's lush rainforests, marvel at Rwanda's beauty, explore Tanzania's wildlife, unwind in Zanzibar's paradise, cruise Egypt's timeless Nile, or dive into Morocco's vibrant culture. Perfect for leisure, business, school trips, or romance. We craft journeys as unique as you. Tembea Africa na View Travel. Visit viewtravel.com or call and WhatsApp 0703-254-254. View Travel. Dream, explore, discover. The least a business can do is just afford the bills. Whether it makes profit or not, that is something that you will do later with the marketing and whatever. But I can assure you it's able to service your employees in terms of payroll, and the rent at least, and utilities and whatever. Most CEOs or most business owners don't pay themselves. So even me, I'm on a salary. I wait for end month like everybody else. Like everybody else. I'm like, telling you, what date is today? Because at the end of the day, when you don't do that, then you will never separate money for yourself and money for the business. Yeah. They will always be intertwining. So watch this story and more. Download the Citizen Digital app or visit www.citizendigital.com and find the Citizen Originals portal. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Jumani e chenro mar ohala gi mwandu. Aneto joma de her ma wenge gi de mori kuoma ni na chak maber. Koro gembe gi chak timo ohala ni. Akwa gi mane ka gitime o chake gi pesa moro ma ata fadhali. Kiko chake gi pesa matin. Ko chake gi pesa matin to podo gi mapodo. Aparo ni motor insurance kambi maber mogik man machiegni manyalo konyo weche mag motor insurance NCIC. Nyase nyalo kawo ng'ato sa asaya. Koro ka janyuol odhi nyathini budung chien ka to ere kako budi sikul. Koro momiyo watemo jiwo jonyuol mondo gipare nyithindgi gibigi kwam gi nyithindo chieng' moro ko gik nyathi gi sekondari tionge pesa. Disha ng'wen, saa 1:45 otieno, mana e Ramogi TV. Adwa mana ni tim kod arus. To an asingrani kawuono. Ni an abiro bedo ng'ama ber moingo Rajiv. Intema matin. Rakesh ni kai. Ene odni. Rit matin. Rakesh? E gweng'wa wan wadakie ni, onge ng'ama nigi jeep mopogore gi Rakesh. Jeep? Ji te omor ahinya nikech giparo ni an atimo arus gi ng'at maber ka. To adiera man ka en ni an atimo arus mana gi jachien maduong'. Amazing deals
deals await at Mama Soko with Citizen Duka. Get skuma at 29 from 35 shillings, watermelon at 75 from 85 shillings, and long bananas at only 79 per kg from 89 shillings. It's simple. Dial *487*5#. Select the product you want, make your payment, and pick up your basket at any Quickmart supermarket near you. Fresh and affordable. Citizen Duka, the home of discounts. Citizen Duka, the home of discounts. Saa zingine mambo kupata bila plan. Gas ndio imeisha, landlord akuache upumue, mtoto ni mgonjwa na bado ni mid-month. Usijibox kwa noma. Piga *531# and sort your emergencies with my Mobi Civil Servant Loan, iwe usiku au mchana. Kama wewe ni civil servant, sasa uko sorted. Dial *531# and get up to 20,000 shillings and pay from your next payslip. No paperwork, no guarantors, no drama. Ni wewe tu na simu yako. Register now and see your limit in seconds. Built for Kenyan civil servants. My Mobi. Iko sorted. Nyakorongwa jong machiegni kende okang' mar ariyo. Parno okang' mar ariyo makama bende moja tudre gi jofwambo magwa e counties mopogore opogore. Wang'e ni odiochieng' makawuono e counties magwa makaluo nitiere weche mopogore opogore ma bende timore. Jatend piny nitiere county mano ma Kisumo obiro bedo koyawo udi mago ma nengogi ogonyore mag gwenge mago mag Lumumba. Kopogore gi mano, county ma Homa Bay bende wang'e ni ikruok ma koni kod kocha dhi nyime mano motelo ne nyasi mar Madaraka ma bende biro bedo ka ibago chieng' tarik 1 dwe mar auchiel. Mano chieng' Jumapil, mano mar Jumane. Counties magwa mamoko mano moriwo county ma Migori kanyakla kod Siaya gi Mombasa gi Kisii kama bende jofwambo magwa ntiere bende weche mopogore opogore timore. Kata kamano yiena mar mondo miarwa kikende okang' mar ariyo kapok wadhi ir jofwambo magwa e counties mawacho gigo. Kwadhi okang' mar ariyo nitiere wach ma bende wakili Ogada nowacho okinyo mano kaluwore koda yiero e pacho kae e kinde ma bende yiero okayo mano mar higa mar 2027. Ng'ato nyalo penjo ni wanyalo bedo gi yiero ma ok ong'i weche mag kiewo ka bende wang'eni weche mag kiewo mago mag delimitation mag boundaries bende time margi noserumo, it had already lapsed. Yiero to nyalo mana timore mana ni koro dhi bedo illegal nikech chik owacho maber ni bang' higni 10 onego watim boundaries review and delimitation. Kar boundaries review ni nitie constituencies moko madhi lal mano onego watim higa mokalo 2023-2024 pok watimo nyaka sani. Koro ka wanyalo dhi e yiero ma 2027 ni to pok watimo boundaries review. To according to this report ma delimitation mar boundaries review, ka nitie constituency moro ma dhi bedo maonge to constituency ni participate gi returning officer o a court nyalo bedo challenged ni these people were not represented. Issue ma representation because according to the delimitation ma constituency man onego obed dissolve kata onego merge gi moro ema ka ng'ato dhi e do to that entire election nyalo bedo nullified. Maizo ni chalo mana kayiem nono to ki an my own personal view okapar ni ka dhi bedo gi yiero 2027. Okay, papa dhi bedo gi yiero. Okapar kada mana ka pono ni doho dishi makawuono wan ng'ada ni jod bura nyalo dhi mbele gi puodho jogo kuma bende jatend piny Kenya no walo. Issue maduong' mowuok ina tich IBC oken mana wach yiero kende. Wach boundaries review ni be ng'eny moloyo kata wach yiero nikech yiero en gimoro ma once in a while. Voter registration onge continuous voter registration mosetim from 2022. Koro magidwa timo once ni register ni gidhi yange nade ni gidhi timo kata audit time
time manade gibo yudo time kanya mar timo audit mar voter register. Pareni gigi nigi timelines. Ok ni koro kawuono useloko register utieko wachno kiny. En gi timelines 6 months kidhi mbele. To be nitie history ma waseneno gi IBC nyaka wabed gi katiba manyien ni. Ok wan sure ni kata 2027 wadhi chopo gi commissioners gi ka gintie. Nitie history moro mosebedo created. Paro ma wachako gi Isaac Hassan nokotieko tamne. Chebukati ne en gi jalup ni longo ni Nkatha. Waneno gik mang'eny ni koro jogi gi resign, kawuono gi resign, next week be gichako gidojo office. Chebukati oloro ne gi dhoot, weche ng'eny, weche osebedo mang'eny. Ni neno gi kata wach ng'ane gini Cherera 4. Koro IBC ni osebedo gimoro ma ok wan sure ni these commissioners nyalo survive. Kata wach ng'ane, wach msando. Time wan go betin. Koro an kiano kaneka yiero nyalo timore 2027. Mano kaluwore kod time lapses mosebedo. Yeah. Akeni bwoni ni nene gi wang' machal nade. Ben neno ka kochop kanyo yiero mar 2027 mano higni ariyo mabiro. Bineno ka biro bedo gi yiero. Mano kaluwore gi lapses. Ero kanyo kotenre kod boundaries review mano kiewo. Kopogre gi mano ndikruok mag jolito ombulu nikech register bende nyaka ng'iyo makare kin mamoko. Mano paro maber. Mokwongo nitiere weche adek magombo manyalo wacho kanyo. One, IBC last year nodhi before the Supreme Court. The Secretariat nodhi before the Supreme Court mondo Supreme Court okonygi e weche mag boundaries. Ma penjo mokwongo mane gipenjo the Supreme Court ni to the limitation of the electoral boundaries gi bende ginyalo timogi at the absence mar commissioners, ka commissioners onge. Penjo mar ariyo mane gipenjo the Supreme Court ni to bende ginyalo time ka timelines osekalo. To penjo mar adek ma bende ne gipenjo the Supreme Court mondo konygi ni to popo ni gitime ka timelines osekalo. Ng'a nyalo extend timelines ni to gimarom nade. The Supreme Court last week on 20th of May no winjo ywak gini mongiso gini bro miyo gi advisory no on notice. Koro girito mondo megi the Supreme Court omigi direction on that. Nekech penjo maduong' ma the Supreme Court ne penjo on 20th during the hearing kane gini case ni winjo enene bende election ma higa 2027 bro bedo legitimate koponi boundary delimitation okotim nimar kisomo article 88 of the constitution mawuoyo on delimitation of boundaries mar constituencies and wards obedo coached Professor Gadabro Kuni obedo coached in mandatory terms ni en gima nyaka tim mako wach ni time to okinya prepare election kokitime. Koro the question ma the Supreme Court dwaro ni mondo olerio Kenya ni e timelines osekalo ko monego watime gini to iwacho ni nyaka ne watime within some point kapok watime election yiero. Bende election no kotim kokotime to can a question of legitimacy of that election can rise. Mano e gima nyalo wacho on boundary delimitation. But in terms of preparation mar election, the Secretariat has been preparing well for the 2027 general election. Ma kopone gimose delay gi en mana bedo with the commissioners. Enya paro ne gin kata before the JLA committee, just the legal affairs committee, ba mano se miyoge negiset timo nyaka projection on budget, negiset timo the drawing plan, gin nyaka gi operation plan, gimiluongo ni operation plans of 2027. The preparation operation plan mar election 2027. Gin nyaka gi electoral timelines. Gin gi gik mang'eny magisegolo. Ma koponi commissioners go biro right now. To gibro mana yudo where to patch and apply on. Remember ni kata mana Chebukati gini bino no biro late on the day to election e podote. Gima nyaka wamejo Kenya chair Sharon enene on igani election ma 2027 election nyaka temre.
Mano kidwa ni mondo peace obede Kenya kaka kinyalo paro gimoro amora matimore nyaka imigi mijingo ni elections to nyaka watim and mana ni time is running out for the preparation but elections wabro timo winj kaka jok machalo kaka Willis Otieno gini osechako wacho kata ni election no konego time 2027 ing'eni they are also on the Supreme Court over it no nego time 2026 kigo kwano kaka onego kwan gino maber koro election for the purposes of transition for the purposes of peace mar Kenya ka nyaka wawach ne jo Kenya ni ande jo Kenya dhi timo election in 2027 and preparation ema is delay. Erokamano ahinya. Aparo ni wakili Ogadin bende kele twak makama mar mondo mi iduok bende kapo nono ni ikruok nitiere malong'o mano motelo ni yiero mar higa mar 2027. Bende kiduoko mano wang'e ni Attorney General ma pacho ka mano Dorcas Oduor bende nosedhi kendo kwayo Supreme Court mar mondo mi othich oko bura ma bende nochwal koda jo Kenya moko adek ma bende dwaro mar mondo mi yiero koro tim higa mabiro mano dwe mar 8 higa mar 2026 kopogore gi higa mar 2027. Well, ka chako gi wach higa mar yiero nitie jomodhi Supreme Court mondo gipenj penjo ni ombulu onego bed higa mane. Gin gi very sound arguments ma Od Bura will have to hear them out to determine when does the 5th year fall. Nikech the 5th year is a constitutional question. Kaluwore gi the constitution itself. Nikech kwano wachako kwano from the constitution. So mane ma penyo ma omen ma Willis Otieno Udalego Otero e court gi jomoko kagi penjo ni the 5th year bedo higa mane. Kuro warit ni Od Bura bro wachango. In terms of preparation for election, okan gichira henya ni we are doing it the right way. Nikech Monday kirango assuming ni commissioners giodonjo, usually the benchmark should be at least Monday gibede office for about 2 years. Kag itimonigi induction and itimonigi processes make yango gigi processes make IEBC. Jogi kadonjo, so they will have very little time to prepare. Mano number 1. Number 2, in terms of confidence building, the processes leading to an election, we don't have time. Another problem and funding. Koro gigi to kaluoregi what we saw in the last election cycle, which need to be addressed, particularly the problems that nobody identified, the KPMG audit, the Helef Khalifa petition that was not dealt with comprehensively. The audit problems Manobedo identified, particularly a IEBC component. Mago pokotim, to kutimo gigo, okutime as a secretariat, ni umrunu linki, ni we are doing it. No. Election no can mar secretariat or IBC alone. You have to involve the public, you have to involve the stakeholders, including political parties. Man should be assured ni whatever you are doing is the right thing and you build confidence. Nikech, without that confidence, then we are doing nothing. So one gishida mangen, I don't know how we will solve. Kama na inya wakili nyakoronga joangi sani adwaro dhi e county mano ma Kisumo kama bende higene chopo mano mar jatend piny William Ruto mabende dochi makawuono biro bedo kayawo udi manengo gi ogonyore e gwenge mag Makasembo. Wantere gi jafambo marwa Millicent Adhiambo achiel kachiel kentiere county mano ma Kisumo. Millicent, hamose ni misawa inyalo mana nyiswa ni krokos chopo kanye e county ma Kisumo kaluwore kod chenro mar yango udi manengo gi ogonyore. Erokamano ahinya Sharon, achiel kachiel kawuok e alap nengo ute moyweyo ma oger Makasembo e bomani ma Kisumo. Kagi sani kaka inyalo neno ng'eya kaendi, ineno ka oganda osechopo kar rombgi ka girito jatend piny William Ruto kaachiel kod ogai mar ODM Raila Odinga, kuma ogen ni gidhi molo kaendi mar yango utegi kendo chiwo ofungu ne jogo ma osenyiewo utegi kendo rito mondo chak dakie kata tim godo ohala mopogore opogore.
An kaendi kod jogedo kata contractors kachiel kod jopiny mabende adwani wagogo mbaka ginyiswa ni to osechalo nade nyaka ne utegi chak ger, then ang'o ma gigombo winjo kowuok kuom jatend piny William Ruto odiochieng' ma kawuono magidwani owachi kotenore kod utegi kod ngima oganda bende wach ma bende biro timore nyasi maduong' mar Madaraka ma bende biro timore e piny kata kaunti ma Homa Bay. Machiegni uro abo chako kodi king'iyo kamera kacha ichak na gi nyingi mondo nyisani kaka achiel kuom contractors nyalo lerwa ni to nusegedo muchopo kanye to ne gin units adi to gi sani adi moserumo adi moseusi to ugeno ang'o kowuok kuom jatend piny Kenya William Ruto. Ngi kamera makoni. Erokamano gi nyinga iluonga ni Jackton Otieno Singo kawuok Migori. Wasebet kwatiyo Makasembo ka kuom madhi higni 3. An kaka ne an ja welding mane weng'o ka. Odiochieng' ma kawuono wadwoko erokamano ne Ramogi TV kuom biro ka mondo nyis tich mwasetiyo. Wageno ker mondo bi ka mondo yaw udigi mondo joma nyalo dak odagie, kendo wageno ni ber dhi biro Kisumu kama pok waneno. Chaka go erokamano ne ker gi sirikal kuom tero Madaraka Day Homa Bay. Mano gima ber nikech iyudo ko oganda ma Homa Bay samoro nok nyal travel kadhi kuonde moko, to kotere Homa Bay to en mor maduong' kabisa ne jo Homa Bay. Koro kopogore gi bedo contractor ka japiny nikech ka kiwuok e tiji to in japiny, ang'o migeno winjo kowuok kuom jatend piny Kenya odiochieng' ma kawuono kobiro yawo ute manyochitie? Jatend piny kobiro kawuono to biro yawo utegi kendo aparo no dhi launch phase 2 ma pod wageno bet ka mondo wati nikech kuondege mwagole na nyithindo school fees, kuondege mwagole chiembo ma pile pile. Koro jatend piny kobiro rwamora ahinya bro rwake kendo wageno dongruok mang'eny koa kuome. Aya machiegni kaka japiny nyalo wachang'o yautegi kaka japiny be ineno ka dhi kelo lokruok e ngima jodak ma Kisumu kotenore kod chenro mane gin go mar loko chal Kisumu e yor gedo kod kaka ji odak. Erokamano gi nyinga iluonga ni Abdalla Otieno, an wuod Nyakach Kabodho. To mokwongo yiena mondo agone ker marwa Ruto erokamano kuom paro manoparo mondo ger ute mag affordable houses. En erokamano maduong' mwamiyo ker Ruto kendo wagombo ni mondo mi omed timo gima kama. Sani ji ok nyal neno gima ker Ruto timo, but mbele higni mabiro ne nyithindo mabiro chien gibiro yudo ka kata Kisumu olokore kendo udi ok kaka mwaneno kata Manyata kata Nyalenda. Kendo wakwayo mondo mi ker Ruto omed timo kama nikech en tema biro loko ngima mabiro kaka tieng' makiny medo bedo. To kendo anyalo goyo erokamano ne ker Ruto kuom limo Nyanza wago ka wago kendo e saka sa. Nyoche kowuok ka kendo chako duogo kawuono en Kisumu ka kendo Jumapil en piny mar Homa Bay. En gima ber gimomiyo ker Ruto temo kelo gik machalo kama. Nitiere jok mok nyal chopo kata holidays kaka mag Madaraka Day, lakini kori kelo negi nyaka kuonde ma gintie. Nyiso wan jatelo ma wan gi jatelo ma pache ler kendo madwaro ni mondo piny odongre ma ok ne sani tibro ne bang'e mabiro biro. Koro nyalo kwayo jokanyanam kamoro amora ma gintie ni mondo gibed joma ore sama wadonje sirkal ni mondo wavumilia mondo wane ber sirkal, kik wadung' mana joma pingo sirkal ni wan wadung' mana ni wan wapingamizi mondo wabed gi dongruok. Kaka japiny seche mang jatend piny twak ang'o gini migombo winjo kowuok e dhoge mo winjo be ni omulo kotiyo kod kaka ngima kata chal mar Kenya chal? An lemona maduong' agombo ni sama ker marwa biro wuoyo e dala mar Kisumu kae omed tije kaka machalo mag ute migerogi mondo jowa omed yudo tich, nikech en adier ni Kenya kama wantiere tije mag ofis gin tije matin, to tije machalo kod magi ma oganda mang'eny nyalo tiyo. Koro anyalo kwayo ker seche mobiro wuoyo mondo mednwa project bilagi mondo mi obed bedo Kisumu med lokore gi Nyanza as a whole. Erokamano ahinya. Machiegni nyalo wachang'o mi kamera chagi nyingi? Angi nyinga luongo ni Joash Ng'uono. Akaw thuolo ni mondo mi agone His Excellency President erokamano ahinya maduong' kuom hera motimono e Nyanza. Odiochieng' ma kawuono warwake Nyanza kabisa kendo wago erokamano kuom timo. Okelo affordable e Nyanza kendo wayudo tijwa kaka vijana. Orwako mang'eny asetiyo ka for now my 3rd year kendo tijni osekonya for long. Koro agone President erokamano kendo agone Kisumu County erokamano kuom launching such projects. Erokamano. Machiegni. Ginyingi luonga ni Collins Otieno. Koro an gima dang' wach manyien. Gima tang' wach malich ahinya ni en mana erokamano matang' wache. Erokamano ma kosewacho to wago wacho rumo kanyo. Tijno osekonyowa kaka vijende, ok wakwel wan ka 24/7 okinyi nyaka gotieno. Gokinyi Kenya choko mondo kae. Ere gima ber ne jinsi ka watiyo kamae. Inyalo wacho ni
tijni omiyo vijende tich kaka ne owachi kod jatend piny kinde mane osidhe mondo ochak gere koso. Tijino en adieri. Kamera. Tijno osemiyo vijende tich. Osemiyo vijende tich. Wang'eny ane vijende man kae. Watiyo kae, ok wakwal gir ng'ato, watiyo. Kaka an to ago erokamano. Mana mapiyo piyo ka wadhi kwatieko. An iluonga ni Omugo Jowi. Aya e dala mar Suba, Homa Bay County. Ago erokamano ne project mobiro kawuono ni ma ker timonwa e Kenya as a whole. Sana sana ne county mar Kisumu. Youths ma projects ni ondiko. Gin youths moingo youths 5,000. To projects ni oloko nyaka ngima ji te nikech business matimore around Makasembo ka oyawore. En project mochakore malo to nyaka mama mboga konyore nikech pesa ni kwaseyude ka wadhi ng'iyo kod alot oko kacha. Business around ka omedore sana. Mar ariyo wago erokamano nikech face mar Kisumu be lokore. Ot ma Makasembo ni korumo, Lumumba be ni ka ng'eny gi kendo nitie. Wan wagombo mana ni medore mondo youths oyud tije, mondo kik wamany tije maboyo. Kata isesomo to affordable housing project ni kosebire ground ka wan kaka youths wadonje uru mondo ayud kaka wadongore, mondo ayud kaka wachako ngima mapiny kendo wating'e malo. Mogik. Erokamano. Nyinga iluonga ne Benson Odiero. An anyalo gone ker erokamano kuom kelo manokelo ute manengo gi ogonyore ni. Gini osekonyowa vijana mang'eny. Tich ng'eny kae ma kata kidhi Lumumba kacha ineno ka vijana ng'eny madonje tich. Idhi Anderson kijana ng'eny madonje tich. Kibiro ka welda wandiko kae tiyo kae dhano winjo maber. Wanyalo gone ker erokamano. Kamano. Ker wuoyo kata jatend piny Kenya ng'o migombo winjo kowacho ne jopiny? Gima dagombo winjo, dagombo na winjo ni to ker medo wadongruok moko kendo nikech waseneno ber mar ker nyaka nye gimakre go gai mar Azimio Raila Odinga, waneno ka piny dhi maber kendo kwe bende nitie piny. Dongruok biro, koro gima wan wagombo mana ko medo mana dongruok nikech ute nye rach ni ka ot drisa oromo gi branda, koro ne ng'ato biro dak e otelane, dong koro ber. Erokamano ahinya. Mana kamano Sharon, mana kasiemo ni matin, mage moko kuom ute ma Makasembo kaka ma phase 1 ma jatend piny Kenya dwa yawo kawuono kendo chiwo fungu ne weggi ka utego eko ne gin unit 910 to kuom units 910 go atamalo 62 oserumo to ute duto manigero Makasembo kaegi gin ute maromo 2,300 gi wiye. Kamano nyiso ni phase 2 bende bro rumo machiegni to kopogore gi maendi bende wan gi ute kaka Anderson, Lumumba e kind mamoko. Jatend piny Kenya kango molo Kisumu kaendi kaachiel kod ogai mar ODM Raila Odinga gibiro chako kod yawo kama ibiro gede kod weche mag dongruok moko mong'ere kaka Elvi Marinda mano bero alwora mar kata dho wath mar Nam Lolwe mondo mi Kisumu omed ywayo jolimbe mang'eny. Mamano gidhi timo Otonglo kocha chako ka gibiro kaendi mondo giyaw utegi kata giyang gi ayanga. Kowuok kaendi bende obiro fuyo nyaka e kaunti ma Homa Bay kuma obro dhi yawo kata sidho chako gero apaya ma kata ring road ma Gor Mahia nyaka Magina e kaunti no ma Homa Bay kendo obro dhi yawo Ndhiwa TTI mayudore Kanyamwa. Bang'e no endo to eka bro dhi e Madaraka Day mabro timore Homa Bay kandi chieng' Jumapil. Saon kionge penjo moro amora taduoko ni mondo idhi nyime kod mbako romo e kinde ni endi mondo wan bende waket wang'wa kaendi wakelnu gigo mabro tucho kaendi kinde mang jatend piny Kenya omolo kaendi gigo mobro wacho ang'wa kel gikukune achiel kachiel e seche mag migago ang'ich wedo kod oimore. Sharon an kuomi. Erokamano ahinya Millicent, wawinji e yo makare. Wan warito mar mondo mi jatend piny Kenya ochope gwenge ma Kisumu mar mondo mi oyang chenro makamano. Millicent agonyi mano mar mondo mi dhi nyime kod luonwa wach makamano. Nyakorom Gajang kaduoki e studio adwaro mar mondo mi wakaw yo matin. Kata kamano nitiere ote achiel madwaro mar mondo mi wasom kapok wakaw yo matin. Ote ni oronwa e lai magwa ote machokare dakika 6:00. Mbui magwa mag oganda bende inyalo oronwa e ote. Achaka negi mbui mano mar Facebook kama bende hinene chenro mopogore opogore. Ote Nyakorom Gajang nitiere moro madaso mokanyo mano mar iwacho ni osuru Ramogi TV oyawre iwacho ni amos ni welo yie gi profesa ni od bura masani josiasa osegoyo wa piny. Kapo ni doho ochungo then mano gin penjo mabende Fred Osuru penjo kintiere Dandora phase 2. Aparo nwaka yo matin ang'ino kinde bende noseduoko penjo makamano marach kata mno maber manyalo timore kapo nono ni doho odhi vice versa. Akaw yo matin haduogi mathoth.
Saa zingine mambo kupata bila plan. Gas ndio imeisha, landlord akuache upumue, mtoto ni mgonjwa na bado ni mid-month. Usijibox kwa noma. Piga *531# and sort your emergencies with my Mobi Civil Servant loan, iwe usiku au mchana. Kama wewe ni civil servant, sasa uko sorted. Dial *531# and get up to 20,000 shillings and pay from your next payslip. No paperwork, no guarantors, no drama. Ni wewe tu na simu yako. Register now and see your limit in seconds. Built for Kenyan civil servants. My Mobi. Iko sorted. Yudo kony. Konyo ng'ato mondo ket pache kuom kaka owinjo e chunye, kuom gik manosekalo e ngimane, kata kuom timbene. Ka en gi dwaro mar kelo lokruok maber, wanyiso ni wadeo. Be isei korine miel? To bendi sei korine thumbe mamit manyien manyasani? Wakelo ni mixes manit kabisa kod miel manyasani. And of course ngeso ka ngeso nyaka mngajua mtakresa ngwena nyaka sauchieza. Cheki melanin top imeweza. And of course Hilo bwana. Chenro N Dagma. Wewe twende. Leo tunakunja kitanda. Wajong wadogo kendo kang marare wadongi matin ne dakika 20 kama mar mondo mwatiek twak marwa to kapok watiko twak marwa nyakwar mgajwang bel nyakwa lose kotendre kod jo Kenya dek mabende nochalo ng'ur ni doho maduong' mogik e pacho kama no Supreme Court. Jo Kenya dek go horiwo kil mong'ere kaka Laktar Wiso ntiere kanya jakene ratich oganda mong'ere kaka Khalifa kanyakla koda Ashiola Biko manyaka sani koro otero ng'ure doho ni kikwano yiero wang'eni piny Kenya wajatimo yiero bang' thuolo mar higni 5 kano timo yiero mano e dwe mar 9 mar higa chieng' tarik 9 dwe mar 8 higa mar 2022 dibed ni negben wadoke yiero e dwe mar 8 higa mar 2026 koso 2027 mano e penjo mabende jo Kenya go koro penjo katika mano Dorcas Oduor men Attorney General pachoka bende koro dwaro mar mondo mi Supreme Court othich oko bura makamano ka bende oseo petitioners kata jok manochwalo ng'ur makamano kuom kete listi ji 10 mabende gidwaro mar mondo mi obed interested parties. Aparo na ina pachi kotende kod manyo okinyo jabungu kikwano higni negbeni kwane nade mano okanyal we mang'eny kech en wacha podene do but oken mokwongo ma activists gi odhi do wacha interpretation mar when elections supposed to be held. Enyalo paro ma yudo katiba manyien nite joma nodhi e do nikech generally serikal mar Barwabar tam nene rumo dwe mar 8 higa ma 2012 to jogi odhi nyaka Supreme Court ma giyudo interpretation ni elections yiero nego tim dwe no timo yiero ma 2013 no timo dwe mar 3 ok dwe mar 8 koro according to kaka facts gibo ginenen kecho kanyal donje kanyo mang'eny yeah but Supreme Court manegi teko mar chiwo directions kata opinion ka wadhi bedo giero iga manyien kata 2027 ero kama na ina hangeni wakilo gada intiere koda dich moro kapok idhi e dich ma intiere godo no akaw thuolo mano mar mondo mi kapo nono ni intiere koda ote kotendre kod kihondo kechugo IBC weche manego bedne ing'eyo hoduchi makawuono ka bende wengi duto te biro bede High Court mano mar yalo ng'ur mabende nochwal koda jo Kenya 2 mano kotendre kod wach mar yiero e pacho ka gichugo commissioners gi jokanyo mage. Aparo ni ka thuolo no gi wach ni mogik mar mondo mi agonyi mar mondo mi dhi e tich manitimo. Agoero kamano nyamin koro we orito winj ni Justice Mugambi bro wachang'o
ka obro chwalo stay orders or obro wacho otherwise. Gima nyaka wapar kaka jo Kenya, the future of the country okwa ket on the premise of siasa. Ni ka jo siasa dwaro kama for their interest, then the fortunes of the country, the interest of the country nyaka tilt gi jo siasa. IEBC is a very important institution for us, and the IEBC needs a lot of correction. Now actual watch audit Helef Khalifa Musiepna filed a case at the Supreme Court on the audit component of the IECT. Mokomane yo pinyo neno kinyisoa embui last time mar some unauthorized entry or access to the ICT component. Gigo penjo go podnika. Makoro, let us go through everything that needs to be done. Mundu abed gi chirni IEBC has corrected everything. Elections ni en marwa. IEBC and public property. It belongs to all of us. Makoro kikwaket ni ya siasa ni dwaro kama, ya siasa ni dwaro kama. Manoma margi give their own personal interest, but the public interest, the interest for the whole country lies in us having a proper IEBC ma operates independently. Aguero Kamano. Ero kama na inya wakili mano mar twa kodwa achiel kachiel kintiere e pinya mano mar South Africa agonyi mar mondo mi idhi nyime gi tije magi. Ero kama na inya komido thuolo mar twa kodwa kaka Ramogi TV. Bon kintiere kaunti ma Homa Bay in bende akile twa kahinya nyako tenre kod petitioners jogo ma bende nochwalo ng'ur mano mar kwano higa manego bedni itime yiero mapachoka. Kopogre gi mano bende ibro bedo bende kwa lose kotenre kod budget mano pok mar budget manno ka IEBC bende dwaro motelo ne yiero mar higa mar 2027 gidwaro budget mar siling biliona 57.4 bona. Erokamano Sharon, mokwongo kawa tuomo matene wach mar Willis Otieno and the team modhi Supreme Court mondo wach anena ni to yiero ni onego wabed kode karang'o. An mana gi gik moko adek manyalo wacho. Mokwongo wach ni endi kechang'e gima chando gima duong' and the term motigo e constitution ni in every fifth year koriwore gi in every fifth year giwacho ni no wacho ni yiero nego bed ni watimo e 5 years gi endi kapok orumo within it. Ting'eyo Sharon ni wach ni endi okia mtata nosetero wach ni endi e court diriyo. Nitiere ng'at moro mane bende iluongo ni Kiplimo Sang Muge bende nosetero wach ni e court. To e wechegi notwange kabisa. To ka nitwake wach ni gima duong' kabisa ma court nowacho gin gik moko adek mang'eyo ni dhi bedo bende ka dhi bedo ne ing'iyo matut e doho mar Supreme Court. Mokwongo court nowacho ne gima chalo kaka election date koluwore gi kaka ne wagero katiba, our constitutional making history. Jo Kenya dwaro a fixed, predictable and determinable election date. Mok ni wadok kuma ne Moi oketowa ma election date ne en tool mane Moi tiyo godo mondo orig good election. Jo mane momiyo jo Kenya noketo ni election date nyaka to tim tarik mano ket in the second Tuesday of August of every 5 year. Mano gima ng'e ni the Supreme Court nyaka bing'e. Mar ariyo, the court nowacho gimoro ma very fundamental. Misama interpret yiero mar chieng' mikete yiero nyaka iket gik mokarie e pachi. Mokwongo nyaka to iwach ni ikete chieng' ma yiero te mar governor, senator, bla bla gote timore odiochieng' achiel. Mano gima nyaka ikete pachi sama interpret the purposeful way of interpreting that article. Mar adek negiwacho ni sama interprete ni gima nyaka ing'e mikete pachi bende en ni kik ing'ad term limit mag jogi.
governors, senators, nyaka gi serve 5 years. Mano gima ne Koto wacho ma bin ang'eni is very fundamental. Ni nyalo interpret kaka idwaro, but ensure ni interpret ma okimayo wabungegi tamgi nimar mano is not what the constitution meant kane gikawo giketo kanyo. Mano ki reduce the term of the current holders of the position to 4 years. Mano gima Court nowacho kisomo the Kiplimo Sang Muge. Omiyo mago gik mang'iyo maber ne Court dhi ng'iyo matut. But maduong' kawacho en ne Sharon gima jo Kenya nyaka gad mogik kabisa with all pain en ne election wa nyaka watim ka every 5 years ma ok ne ni chieng' miyiere pod idhi we ni ng'ato nyalo dhi e court interpret ni wayier 2026 koso 2027. Mano gima nyaka court ok dwar kendo kuno ne waseaye. Election date is already known. It's a matter of interpreting it in the constitution to mano e kaka dwaro ne timore kawadhi mbele. Kawacho matin kendo on the election budget ma IBC dwaro adieri king'iyo preparation of election. Now ng'isi mbele kanyo ni election nigi gima iluongo ni election preparation plan. En gima duong', en gima democracy is very expensive, mano mokwongo. But nyaka watim negi very serious cost analysis mondo wang'e ni to ang'o momiyo wadwaro loko gik ma gidwa loko kaka Kimskit ginika gidwa loko gi nang'o. Why don't we review them, improve them mondo wang'e anena ni to election be the cost of election, Sharon, must be part of the reforms mo wadwaro ka wadhi mbele. And jo Kenya sane nyaka penjre niya gik machalo kaka the Bomas of Kenya ma spend millions and millions and millions of shillings ka. Do we really need to have a Bomas of Kenya kacha? Mage penjo ma jo IBC as the commission nyaka riw jo Kenya together mondo jo Kenya onyini to do we really wa print our ballot our currency Kenya ka? Do we really need to print our currency ballot papers abroad? The trust issue, and mano is one of the things by the incoming IBC commissioners nyaka ging'e ni to how are they going to deal with the trust issue mondo jo Kenya oheregi obed gi confidence kodgi mondo mane madhi reduce the cost of elections. As we speak, our election is unnecessarily expensive. Erokamano ahinya. Bende kar mana kwaloso kotende kod bath omendano iwacho ni mar siling bilion 50 kod 7.4 ma bende dwaro mano mar ndik mar yiero mar higa mar 2027. Bende nitiere kanyo siling milion 6.3 okinyo ma iwacho ni dwaro ndik godo joluto ombulu manyien mago new voters. Bende kopogore gi mano wang'e nitiere by elections magin pending yiero e kar chung od bura mopogore opogore idwaro kanyo siling milion 788 mano wach ma bende nolie kanyo gi Gitonga Murugara ma bende en jakom mano mar kamiti mar od bura maduong' ma pachoka mochung' ne weche mago mag chike. Mokwongo IBC en autonomous, koro IBC ok depend e sirkal. Budget gi tero budget gi e od bura to od bura consider budget gigo. Gini nyalo bedo ni ok timre nikech kawuono be nitie gima warito be kuom do kawuono. Ben bura maneno ka en bura mosechako gi sani. Osechako sani. Koro luore kaka kawuono dhi bedo, but mana gima nyalo medo ni josiasa uso jo Kenya to okwan kamoro maber kaka Kenya. It is very unfair ni nitie constituency ma osebedo sani igni dhi adek gionge gi representation. Ma constituency ma nitie nyithindo madwa bursaries. Ma constituency ma nitie issues mag security. Ng'ama nyalo wuoye wach ni od bura en mana mbunge hu. Constituency no nyaka sani onge gi ja od bura. It is quite unfair. Ni constituencies moko nigi representation to gionge representation. Time boss ade nikech now kama wachopo sani kata ka commissioners subiro the new MPs nikech ki MP manyien nyaka timni gik moko e od bura ke settle. By the time he settle piny to 2027 be oseromo.
Koro our politicians have been so unfair to the citizen. Nikachwacha IBC ni jo siasa ima manage IBC. Jo Kenya, jo matemo ma jo Kenya gin mana activists. Kinano kaka Khalifa gini. But jo Kenya onengo wakao gini kaka marwa. Nikech kaka IBC di kamae. We wabed gigeno, but one kamoro marach. O one kamoro mani gik moko ni sawa. Bende kele penjo moro nikech bang' thuolo mar higni 5 kwa dhi yiero kinde ka kinde hineno mana ka jo Kenya bende geno margi kuom IBC bende rumo. Iparo ni duol no nek bende timo ang'o mar duoko chir geno ne jopiny? Josiasa onengo josiasa olu chik nikech chik matayo wach elections nitie. Koro josiasa biro ga gi negotiation moro kae wach kata wach NADCO ing'eyo mano winjruok ma josiasa ma jo Kenya ne onge ni koro NADCO ni koro walok chik mar the selection committee ni koro in kaka political party nyalo kelo representative the selection committee no. To the selection committee initially katiba wacho ni jogi onego bed selected gi from the Public Service Commission. Koro josiasa oketo gimoro kanyo mani one cause negotiate kamae to the mbele, which is not good because IBC and very critical component. To be no trend moro mani kata commissioners apart from Chebukati to ang'eyo gima Chebukati no kale mang'eny gik mano kale mang'eny. Onge commissioner mora mosetieko tamne. Koro ka digi that history mani koro onge kata confidence e wach IBC okwa dhi bedo kamoro maber e piny kae. Akeni boni ni ne gi wang' machal nade nikech chal kagima jo Kenya bende lalo geno kuom IBC nek bende timo ang'o e kinde ma bende koro ang'e ni doho bende dhi bedo ka ng'ado case makamano ma bende aneno ka oganda bende wacho ni is it a strong case kapo nono ni Boniface Mwangi mano jang'ur achiel kanyakla kod nyawadgi Roy Omondi mano dhi e doho ka bende kopogore gi ji 4 ma giliko ne ok owinjore mar mondo meeting makamano mano mar Erastus ntiere Hassan Nur Mary Saboit kanyakla kod Anderito bende giwacho ni na opposition kweth mapingo piny owacho noko bedo consulted. IBC ingene Sharon, quite a number of opinion surveys osetim ma osegolo mo oyango apiaya ni IBC to geno kuom jopiny ni piny sana kuomgi. To opinion surveys go bendo oseng'iso gi gimomiyo jo Kenya okoyango gi ahinya. Achiel kuom gima chano jo Kenya en the process mar yiero the commissioners. Maneno ka emeneno ka timore kane sani ni. Omiyo IBC the commissioners mabiro kagi nyaka gi take time. Nitiere process miluongo ni their induction. The induction monego is a process madhi timore ka gidonjo office. Mondo gi take time gi study the public survey mosetimgi. Mondo ginyu ni ywak jo Kenya ahinya ni kanye. It's a long process nikech en gima mok nyal kawo time matin, but an gadieri ni most ka gisomo those public surveys ma ging'iyo gitimo their own analysis ginyalo restore back the Kenyans' confidence on them. Mano osetimore ne waneno ka the Asakasan Commission no have some bit of trust. Mane kane gi the election jo Kenya ne gi trust kodgi. Inyalo paro bende Kivuitu Commission bende bang kane gi se hold nwa the referendum ne kane wa move to the election manyien Kenyans ne gi trust kodgi and the public confidence na lokane ne mamu. Onego ng'ingi anena ni to ang'o momiyo jo Kenya kao ni the best election mane gi trust kabisa ne en 2002 general election. Nyaka gi go into their history and gi ng'ini to ang'o mane that commission otimo better mane gi miyo jo Kenya nohero gi in terms of confidence. And in public engagement nyaka gi engage jo Kenyans properly. There are sani and the process kaka inyalo paro kata mana kane jogi bedo appointed. There are some issues Sharon mane waris mwacho ni ka gitimo ma to jo Kenya bro ywak. For example, appointing people from
public officers and state officers ne wayuak ni kelo jogi endi chien list moro ni kelo through addendum mago ne wayuak te ne wawacho ni mano will affect the confidence of that selection panel. Jite penjore Sharon ni tang'o momiyo jogi noko oketo publicly their report of the interviews. Mago gik matindo tindo to mage gik ma enhance trust. Kagitimo gik moko above board. Procurement of the electoral materials. Mago gik manyaka gi engage properly the public magi ngeni to avoid litigation, to avoid unnecessary taking them to court. To mane kaka trust gibro the bell. Otherwise kagitimo mano, I think they will get it right. But I think they are men and women of integrity. Gibro ngiyo kama Kenya nitiere sani, and they also know they are Kenyans. Ni mae gima jo Kenya dwaro. Yes. Ero kama na inyabon giwacho ni mogik watieko. Sharon ananyalo wacho ne yes, we are in a very critical situation, but gima nyalo wacho maduong en kendo poda bro nwayo enene Sharon, there is no way mwanyalo bukore ni wachim election 2027 to pod koko wadwaro igi election date. Ni election ni date ni watim karang. Kenyans dwaro stability. Kenyans dwaro election. Katikel ni gema election on that 2070 prepare maber. Gibro work. The date is not an issue. The date of elections is really not an issue right now. Gima paro ni jo Kenya sani chando jo Kenya chun jo Kenya enene ande. Be wanyalo nuango election ma peaceful, ma bene verifiable, ma bedo luore gi katiba marwa. E chieng magi yiero to ne giseng'eyo jo Kenya is up in the public domain ni jo Kenya dhi yiero 2027. Maka mora mora jite is a subtle psychological settlement ma jose bedo godo. Gimaduong en can we have an election ma jo Kenya manyalo restore the confidence and the democracy and the sovereignty of jo Kenya. Mano gima gidwaro. Kamano Sharon. Ero kama na inyabon komido thuolo maroto kodwa achiel kachiel kintiere county mano ma Homa Bay. Jabungu wakili idba mi thuolo mano mar wacho ni mogik watieko twak. Jo Kenya onengo wacha IBC ni kik wawene josiasa. Nikech largely josiasa ema tayo weche IBC. Jo Kenya onengo wabed gi confidence kech ma IBC ma gima chwanyo waga. Koro nengo wa make sure ni joma ni kanyo kata gi watchdoni joma ni kanyo gin joma nyalo tiyo ne jopiny. Wayud election ma transparent, verifiable, free and fair. Otherwise gigi mang'eny ma se wacho gi already the public perception mar IBC it's the confidence onge kata matin. But pod wan gi window moro matin mar loso weche. Koro this short time let us make things right gi watch IBC. Ero kama na inya wakili bende komido thuolo mar twak kod okinyi makawuono. Ero kama. Mana kama nyako ramga jonge kanyo bende makilo we giko mar twak marwa okinyi makawuono. Ngini doho maduong' mapachoka mano High Court of Kenya bende saka yanga winjo ng'ur mabende no chwal negi gi petitioners mago jogo mabende no chalo ng'ur. Orwa kanyo Kelvin Roy Omundi kanyakla kod Boniface Mwangi mabende ne dwaro mar mondo miranga nena jogo eko mabende jatend piny Kenya no walo. Jok mabende giwacho ni okoyie karamna no yiera taro mar chik. Oriwo kanyo Erastus Ethekon mabende no wal kaka jakom. Ntiere kanyo commissioners mamoko kaka Hassan Nur Hassan, Mary Karen Sorobit, kanyakla kod Anna Nderit. Dutote mabende warito bura madoho madung mapachoka bro bedo kangado. Koka mano hako in mar mondo mibed kod odiochieng' makare. Chino makamano chako okinyi makawuono sa 10 mar okinyi mana kapile. Gidewetena mano Joyce kanyakla kod Cleophas Oluoch. Gisani kwa chope kidienya mano mar mbaka oromo kodong mana dakika maderomo chiko kapok oromo saa 5 mar Onyango akwayo ni mar mondo mi ibed kod odiochieng' makare. Nyinga Sharon Ong'aw. Oritiro masane.